Jopiny e gwenge mag Nyakach manoendo e Nyabondo sani koro nyeo ng'anyo malich ahinya ka koro giwacho ni nitiere manoendo ma en chung' mok ni kare manindo kar od thieth ma Nyabondo Mission Hospital. Maendi en gima koro ne omiyo igi owang' kendo mang'eny kuom gi oting'o mago eko it yien kanyakla koda kamago ndiko madwaro ma mondo mi koro odhi choko jochung' go eko masani koro tiyo kanyo. Kotelnegi kod Levy Hawi mabende en achiel kuom jogo eko mantiere koda ka mantiere koda ka ikruok manoendo mar ng'anyo nendo ne giwacho ni koro sani endi nyaka koro tim mapiyo piyo mondo koro olos plan nendo mabende kinde machon ne oganda makanyo endo konyre godo e okang' mantiere malo. Yuak mawan go odiochieng' ma kawuono en kaka osiptandwa bedo mismanaged. Wan gi joma osebedo e positions moko even without qualification. I may be sorry to specify this. The man ma occupy the office of the chief accountant is a form 4 leaver with no credentials. Osebedo used to loot money from the institution. Kidonjo osiptandwa ka, osiptandni kata jotuo onge onget malong'o. Jatuo man gi fever iumo gi bedsheet machalo kalara. Jatuo madho nyuka en kuon gi kabich pile pile. Ma kata nutritional value manya miyo ng'ato chango onge. Machielo kibire osiptandni nitiere kama koro dakteche nurses gombo thiedhi to ni gloves onge, ikoni ni gloves onge. Idhi manyo gloves iuse duka. Kiani usi onge to yudo accident idwa tuangi wang' ni dhi nyiew usi e duka. Koro wan gi joma ng'eny mangima gi oselal nikech negligence and misappropriation of funds kawuono wawuok oko mondo waduogo osiptandwa kama onego bede. Wawuoyo kaka community, ok wadwa mung'o ng'ato. Nitiere joma nyose gol mantiere tangible evidence. Dr. Hilary Awuor Obi Felix Ochieng mopos kaka accountant o en ja form 4 manutieko school mok nyandiko barua osechamo pesa Obi wan gi moro mochung' ne MTC wa sani nyithindo kwanya ka chiemo e chiro ka Alfred Juma Obi wan gi moro matiye ne chayef office ka Samuel Odhiambo gen joma be wan wapapano kel ng'ato ok wawinj kama oluonge interview ng'ato tiyo gichamo pesa manodhi. This hospital was started by the late Reverend Father Father Leo, and since then about 1954 is when it was started. It has been running very efficiently, but since then it has been deteriorating. We want it to come up the way it was before, so that we get good administration. I would have been much happier to get an administrator here and I tell him or her exactly what should be happening. Shida yenye tunayo hapa ni wafanyikazi wanafanya kazi, but the administration are not doing their job. Here is a case whereby you bring a patient before any service, they need cash. But what we know in the system of the government, according even to the charter service, you should be treated is when you pay. But them, you pay and they pocket it. Actually, even the staffs inside here, these people are suffering. These people are suffering, they are not paid. Some of them have rented outside and they can't get salary, meaning that they cause question with other people outside there. Therefore, we ask the government to take lead and give us good people who can work here. And actually, before they give us, we want the interview to be done here. Not interview of Nyabondo should be done in Nyabondo, not in Kisumu. Mine kata mono juolo subtende mawango to Nyabonde kama wanyalo kelo jatuo mondo kony ka service moko wanyal chiwo kanyo. Kikelo jatuo Nyabondo ting'isi ni usi onge kaw jatuo sucha onge, sucha en usi mikwoyo go jomatuo. Kaw jatuo mondo iter Matata kati ter jatuo Kisumu. Ok obed no mayot nikech lobni ne en gima onego bed ni konyo the community. And sani wa refer jotuo Sigowet. Wan kaka healthcare workers wawinjo matek nikech kitero jatuo Sigowet to jogo rejecti. Ging'isi ni mondo jo Kisumu deal with their problem.
Koro chuni iduogo gi jatuo ma samoro iduogo gi jatuo minyiso koro jatuo kichopo ga ambulance ok nyiew yiene mondo dhi e sub county moro. Itero jatuo matata, wuon jatuo manyo kata probox tero go jatuo ma ok onego timre ka jatuo madwa nyuol itero gi probox onego beno ninde ambulance. Koro ok en tich mayot ne wan gi jo Nyabondo nekech Nyabondo is the only facility in Nyakach sub county matimo operation to koro all the institutions around kelo jotuo Nyabondo to kony minyalo yudo kanyo timore nade.